Nyocha osendiko ne speaker mar National Assembly bende nyocha osewuoyo kendo koro neno ka gima wadhi tiyo gi Finance Act mar 2023 cha wadhi tiyo godo e manyonge manyien. To kata kamano President nyocha ndiko barua mawacho ni biro chuno ni mondo mi koro ong'ad pesa mane osekete budget mag migep mag sirikal, achiel kuomgi en sirikal mag counties. Negi lieko kata negi chano choko omenda maromo 346 billion kuom Finance Bill 2024 mano bedo withdrawn cha. Wan kama chalo nade. Nyoro kanyo wuoyo no wacho ni biro chuno ni mondo wahol nyaka trillion achiel mar pesa. Ngeche ni wan kama rach podi, Roslyn. Waholo trillion achiel to wachulo trillion achiel. Yes. Mar budget. Mar debt. Mar debt. Koro wachulo trillion achiel to waholo trillion achiel. Be winjore? Wakunyo bugo mar dino bur. Be winjore? Nyo wacho bende ni wantie kod austerity measures bende. Achiel kuomgi en lew mag CSS ka. Ndire chik moro ma osebed kiloso. Mancho kokete lweten ke no osekadho. Osekadho. No osekadho entiere kode. Wach mar office mar first lady, second lady, gi spouse mar prime cabinet secretary. Nyo wacho ni gin gik makoro neno ka gima idhi gol gi oko. Doge ma en okang' maber ahinya ma president neno ka gima osomo ground maber. Aparo ni VOJ kiseneno ka at least wan joma ne cover budget mokadho. To aparo ni ka iluongo ni chairman mar chama John Mbadi CPA ka winjo to nyalo konya kanyo. Ni neno ka budgets mane kadho kaka no wuoyo to ninjo kano wacho ni sirikal ne tiyo gi billion 800 mar chulo salary, recurrent expenditure, travels and all that. Sirikand ni nyochi winjo ka William Ruto wacho ni budget magitiyo go mar recurrent en trillion achiel mokadho. Koro manyiso ni nitiere ji mang'eny moket kae mokony nikech pile pile sirikal ok nyal tiyo tich mar chulo salary. Mar ariyo omenda kidhi manyo gowi mar pesa. Ok imany gowi mar chulo salary. Imanyo gowi mar development. Kichopo kama koro idhi manyo gowi mar recurrent. Nitiere kama shida nitie. Sini abonyo ne wacho mabe ni sirikal kende moyiene manyo gowi kata ko onge go. To kata ko onge go nyaka ing'i maber ni to gowi madhi manyo ni adhi keto kanye. Koro kanye man jogo nego ng'i mokwongo ni to salary michulo ji million achiel ni. Kae wanyalo ng'ado kanye. Nitiere kuonde moko nego nikech ka sirikal nigi technocrats. To kae iyudo ka advisors be nitie ji 10 kata 20. Jogi gitimango to technocrats mabe sirikal ondiko mane lony margi to tiyo tich mane nikech sirikani gima chiel maparo ni gi perfect en tich mar ndiko advisors. Koro advisors ni monego beni gido kata ute offices magiwacho ni gigolo no kama pok gi address en kar advisors ni. Advisors gitimango nikech kuonde ge monego beni ng'iyo ti wacho niya ka nitiere ng'amolony e tijni to wachule musara mar lony mar tijeni. Advisor madoga keloni tiyo tich mane. Ineno. Koro magi makidok king'iyo nyithi Gen Z gi millennials gi kata kidonje space margi. Gichano maber kendo ginyisi maber ni waonge shida mar pesa. Shida ma wantiere godo en kakitiyo kode. Iro kamano, make mana kanyo.